What his client told him. Nyakoromogi koro en ayanga ni Raila Odinga koro ok bi bedo jambetre mar chenro mag dongruok e pinje mag Afrika e bwo riwruok mar Africa AU. Riwruok mar AU kokalo kuom jakom mare Musa Faki Mahamat ondiko kapoyo tich ma Raila osetiye lemono. To kaka jafwambo marwa Eric Owenga lero, Raila to wacho ni en owuon yande okwayo mondo okete tenge gi lemono kaluwore gi midhiero ma ka gi kacha. Lemo mane osidhe dwe mar 10 higa mar 2018, dweche 7 kende tok mosruok mare gi jatend piny machon Uhuru Kenyatta. Mosruok mane obiro bang' siasa mane iye otedore. Okang' mane Uhuru owuon ne opuoyo. Na juzi mimi niliulizwa na mkuu wa African Union niwe kama balozi ya kuunganisha Afrika na kwa upande ya miundo msingi, na mimi nimekubali. Sasa kama sisi tungekuwa tukigombana hapa, sio kazi ingepatiwa mtu mwingine? Raila akienda kwa hiyo kazi, unafikiria atasahau mabarabara zetu hapa Kenya? Sio ndio itakuwa ya kwanza? Ah, jameni, tuache mambo ya ujinga, tushikane, tushikane, tuheshimiane, tujue Kenya haiwezi bebwa na mtu mmoja. Sisi wote lazima tuje pamoja. E ote mane ondiko ka opuoyo Odinga, Mausu Faki ma en jakom mar riwruok mar pinje Afrika AU olando ayanga ni thuolo mar Raila koro orumo e lemono mar bedo jambetre mar chenro mag dongruok e pinje Afrika. Faki kata kamano opuoyo ting' ma Raila osebedo godo e lemono. AU bende odhialo tij Odinga kaka mane okelo lokruok matut kendo gibiro medo somo rieko kowuok kuome e wi yore mag chwalo nyime dongruok mag Afrika. To korka kore to Odinga e ote mare ne olero ni en emane okwayo mondo riwruok mar pinje Afrika AU koro omiye thuolo mar sudo tenge e lemono. E wi mano ma owacho ni kaluwore kod obadho moko kamoting'o koda ka dwaro mag pinje maoko ma osiko donjo e weche mag Afrika e yo ma ok owinjore kendo ma morgi en mana ni Afrika dong' mana kar tiendgi ma ok ogo ondamo. Kaluwore kod lemo mare no ka AU, Odinga ne nikod apis e boma ma Addis Ababa piny Ethiopia kendo ne en kod jotich mage ka e boma ma Nairobi bende ne ochugne apis mar miye yot e tiyo tije kama oting'o riwo wi oganda, kelo kwe gi chiwo paro maliw e dongruok mag Afrika. Wuok mar Odinga e lemono biro mana e kinde ma osebedo ka obago romo gi oganda jo Kenya kendo ka oseyo sirikal mar Kenya Kwanza motelie gi William Ruto. Eric Owenga, Ramogi TV, Nairobi. Jatend piny Kenya.